Maendi. Ka wadhi nyime en ni anyuond jogo manokedo ne piny Kenya e kinde mag loch ma bende ong'ere kaka jo Mau Mau modak e kaunti ma Narok okwa mondo ondikre gi apisi mar Mau Mau Original Trust e neno ni giyudo chudo maggi. E kinde romo mar jokanyo e kaunti ma Narok, jalup jakom Mau Mau Original Trust Daniel Mwangi onyiso jokanyo mondo obed motang' ne jo ohand oledhi e kinde ma gindikore kaka jokanyo. Weche Mwangi go osir kod Mark Mtolol ma en nyakwar Mau Mau Original Trust mane okwayo sirikand kaunti ma Narok mondo orit liete mag jo Mau Mau e kinde mabiro. Vyama ambazo zinazitaka zishujwe zote, kubakie mchujo ulikuwa tuliitwa tarehe hii wakuje nazo katika Mau Mau Original Trust. Vyama vyote tumezisika ugeni ili zije tuweze kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo wewe ambao uko mahali ulipo ukuwa mtoto wa Mau Mau, na kutangazia leo katika kaunti yako uweze kuenda katika ofisi yao ili wakupatie mwelekeo. Naye government ya Kenya tunatoa shukrani kwa sababu mliweza kusimama na ukweli wa stakabadhi ambazo zinafaa na watu ambao wako na mwelekeo wa kuongoza watu ili waweze kupata compensation yao. Uwanja wetu ambayo iko hapa ya jela ndogo ambayo watu wetu wameteswa, mababa zetu na makakuya wetu wamesikwa pale na mafupa yao bado iko pale. Tunaomba tu serikali ya Narok yetu ya gavana wetu apate kuheshimu pale, kwa sababu mababu wetu wako pale na tunapenda hata yeye pia na awe pamoja nasi. En geno mara ni wamedo chopo ni makare mak mana ni wakawo yueyo mokwongo e migago kik idhi mabor bang' thuolo machuok an kodi.